To koro sani 92. In 92. Jaduong' in gi higni adi? An sani an gi higni 70. In gi higni 70. Mano nyiso ni magi jodongo mosedak higni aming'a e bwo piny kaendi kendo gin ema wadwa twak kodgi e chenro ni endi. Wadwa ni wapuonjre dholuo. Nitie kit dholuo moko ma joluo ne tiyogo e yore mag tudruok ma samoro oganda masani mapod hikgi tindo ok ong'e kaka itiyo godo. O, jaduong' wan gi dholuo ni pok ng'ane ite olirore. Ka ng'ato wacho ni ng'ane pok ite olirore. Wachak kodi dani. Ng'ane pok ite olirore. Tiende nang'o? Mano ng'ama timo richo to pok ite olirore. Eh, Ka mati- oseweyo richo ite olirore to orumo gi timbe maricho. Matiende ni ng'ama ite pok olirore to pa ni en ng'atno endo ma pod onge gima osepuonjore kaluwore gi timbege maricho Maricho. ma nyiso ni pod odhi nyime gi timo tim maricho ka. Timbe maricho en ng'ama jendeke. Ma ng'ama jendeke. Jaduong' nyalo medo ang'o kanyo? An anyalo medo ng'ama pok ite olirore en jalno mosebedo katimo gik ma ok ler e kit oganda kata e dier oganda modakie. To en bende weche timorene ma ok odhi kare, to kata ipuonje to ok owinj wach. Miyo joluo pore kod ng'ato ni ok ipuonji. Eh, Mane liech onyono. mane liech onyono. Eh. Kamano. Erokamano. Mano e tiend pok ite olirore. Janeno mara iwinjo ni ng'a dholuo mar ng'ane pok ite olirore tiende ni ng'ano pok oyudo puonjruok kaluwore gi timne ma maricho motimo kata timbege magalagala motimo pok oyudo puonjruok mar mondo mi owe timbege maricho go mi owe timbege maricho go endo. Ng'ama dhi nyime gi timo timbege maricho, timbe mandhaga, timbe mag maundu ma ok pod ok oweyo samoro osekata chwade samoro osekata make morwake e jela nikech timbe gi endi to pod koduogo oa e jela to pod otimo timbe maricho machal gi manotimo cha. Koro jopiny wacho ni kare ng'ane ni wayudo ni kapok ni pok ite olirore nikech dholuo wacho niya ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare kendo kaluwore gi ketho mare koro owe ketho timo ketho gi ka chutho mano ng'ama ite olirore. Ng'ama pok ite olirore tiende ni en ng'atno ma ketho manotimo ka pod odhi nyime mana gi timo kata bed ni nomake modhi e jela kamano kata bed ni osechwade gi, gi ruoth ma gweng' mar gweng' kamano kata bed ni jopiny osebedo piny mobedo bedo kode piny mong'ise ni timbege richo kata jonyuolne osebedo kode piny be moseng'ise timbege richo to pod ok owe timbego iwacho ni mano ng'ama ite pok olirore. O, wan gi dholuo mar ni ong'e gima en ng'ane no ong'e gima en tiwacho ni ng'ane ng'ano ong'e gima en tiende nang'o? O, Rabala e piny luo ka dhok owuok ni ng'ane ong'e gima en, en ng'ama timo gimoro ma ok penji bende ok many paro kuom ng'ama chielo mondo okonye. En wechene motimo osiekogo mana kende to kata ikwere bende ok owinji bang'e achien onwang'o chandruok nikech en ng'at mok nyal manyo konyruok kuom jomamoko. Koro en gige otimo kende omiyo kata koro rach timore to jopiny kone ni weuru aweya ong'e gima en. Dadi dimede ang'o kanyo? Amedo ni kaka jagono wuoyo, ng'ama ong'e gima en, ojaricho, otimo gimoro to kata ji ok onyal wuoyogo. To kata ipuonje, en ng'ama ok puonji mitiwinjo wach. Koro en otimo mana gima en ma en mong'eyo. Koro anyuola weye, na aweuru otim gima en. Ka richo ka eh, eh, chandruok owuok to wuok ne awuoga ma en owuon mano wachne. Kende owuon. Janeno mara iwinjo ni ng'ama ong'e gima en en ng'atno endo matimo gimoro ma ok osumo pach ng'ato ang'ata. Ng'ama ong'e gima en en ng'atno endo ma obukore otimo atima gik moko kaka wiye omiye ma ok osumo pach ng'ato ang'ata kata ok odwaro rieko kuom ng'ato ang'ata. Koro ng'ama chalo kamaendi seche moko ne onyalo timo gik moko makelo ne midhiero, gik moko makelo ne chandruok. Koro sama koro ang' ipenjo jopiny ni to ng'ani e be nopenjou e paro kano pok otimo gima galagala ma koro okelo ne hinyruok ni? To ji dwoko ni ooyo, ng'ane nong'e gima en nikech wan be onenowa ka wan kwerene, wan ka wan deyene, wan ka wan wuonene, wan ka wan minene, to onge ng'ato ang'ata ma nosumo pache kata nosumo rieko ewi gima notimo no endo. Omiyo kata ka midhiero ogore kuome, kata ka chandruok ogore kuome, to mano wachne nikech ong'e gima en. Mano e kaka joluo ne tiyo gi dholuo ni endi. Nitie dholuo moro ni pogo nyak sure kata nyak sure en gima chalo nade? Nyak sure. Ne wawinjo gimoro o piny luo kae ni nitie gweno ma nyak sure. O, to ne owinjo bed kiwero ni owang' owang' winyo ma nyaksure. Ne wawinjo ka o jopuonjre nyithi sikul samoro ne wero wende machalo kama. Nyaksure en gima chalo nade? Nyaksure en gima ne Nyasaye ochweyo to oketo ne osuru e wiye. Opogore gi gwen, kata owang' opogore gi winy. Nikech king'iye iyude tiyudo ka wiye odongo. E to gweno ma nyaksure be king'iyo tiyudo ka yie wiyego otitore mana yorgi gin bende gidongo giboyo aboya. To thoth gwen duto to onge gi timno. Jaduong', ang'o ma dang' imed e wiye kanyo? Kamedo kanyo, nyaksure ne en jalno ma dongo e dier oganda to kodongo to timbene sieko mopogore gi timbe joma en go e achiel mar oganda. Kendo ka ojok notimo gimoro to onge ng'ama iyudo ka chiegni kod kit timne no. Omiyo opogore e dier oganda mana ka chwech mar winyo mar owang'. Ma emomiyo joluo ne wacho ni owang' winyo ma nyasure ka dhano. Onenore kaka dhano to timbene opogore gi timbe dhano. En gi timbe mag mahienglo ma dhano makare ma kaka piny luo ka dwaro mondo obedi. Ogwenyorego. Koro miyo inyalo miye nying mar onyak sure. Omiyo timbene ok timbe moriere tir kendo otimogi mana ka en gi pache kende omiyo ogwenyore gi ogandane ok ochom yo kaka ogandane ochomo. Mano ng'ama waluongo ni nyak sure. Janeno mara matanga ler mang'eny nyalo bedo matin nikech nyaksure iwinjo mana kaka dawa gi kwara olero kaendi. Nyaksure ne en ka en winyo to en winyo man gi yie wiye mang'eny malo yie wich yie wi winy mamoko. To kata ka en gweno ma nyaksure to nyiso ni en gweno moro ma king'iyo yie wiye ka to yie wiye ka e ng'eny. Yie wiye ni oyugno malo yie wi gwen mamoko ma iluongo ni nyaksure. Koro owach ni kiwa mano kwang'iye kuom ranyisi mar gweno to kwang'iye kuom ranyisi mar dhano to nyaksure en ng'atno endo ma timbege opogore gi timbe jomamoko. Mana kaka gweno ma nyaksure en bende yie wiye ng'eny mapogore gi gwen mamoko. Koro ka en dhano to timbene pogore gi timbe jomamoko. Tiende ni en gi timbe moko magalagala, timbe moko mandhaga, timbe moko mok chal timbe dhano. Ni emomiyo joluo nowero wer ni owang' winyo ma nyaksure ka dhano. Tiende ni king'iye to ineno ka timbege pogore gi timbe winy mamoko nikech en owuon en winy ma man gi nyaksure kendo nyiso ni timbege galagala. Koro mae kaka joluo ne tiyo gi gini endi. Nyaksure en ng'ama nade? Achiel, en ng'atno endo ma timbene richo richo, timbene opogore gi timbe jomamoko kata timbe dhano mapile. Mar ariyo, ka en winyo, to en winyo ma yie wiye oyugno mapogore gi yie wi winy mamoko, kata ka en gweno, to en gweno ma yie wiye oyugno mapogore gi yie wi gwen mamoko. Mano iluongo ni nyaksure. O pogo lando gi dichol. Pogo lando gi dichol. O koro wabiro kae ni to lando en ng'ama nade to dichol en ng'ama nade. Dichol kaka ne oluonge ni dichol no en ochalo mudho nikech orateng' kaka mudho be rateng'. Kaka mudho be rateng'. To lando en ng'ama kata kineno gi chien okwar opogore gi rateng' mane ikwongo ineno cha. En ng'ama kwar mabiro marabuor. Koro miyo ne wang'eyo ni lando kwar to rateng' en dichol en rateng'. Jaduong' nitie kama gima dimedie? Anyalo medo kama Rabala Kwase ni ng'ama lando ne en ng'ama kwar to lando niluongo godo ng'ama nyako. To kane en ng'ama dichuo tiluonge ni silwal. E wuoyi ma silwal nyako ma dichol. Koro dichol ne en jalno mako nyako to rateng'. To lando ne en jalno ma ka en nyako kata wuoyi to rateng'. Koro ng'at ma dichol ni ne en ng'at marateng', omiyo nochalo kata kaka mudho kata kaka lando ne nyalo chalo kaka odiechieng'. Omiyo ng'at ma lando ni nyalo iluongo ni pakore ni wuod lando. Tiende ni en wuod miyo moro marabuor ma dende opuch, to bang' puch mar dende to puch bende nyaka e pache. To jal maniluongo ni dichol ni, odichol to paro mar jorateng' kata mar joluo nene ni kodichol to kamoro odichol To nyaka chak ing'i to kite mar piene ni bende chal kod kite. Ka ok kamano to koro wanyalo kwane e piny Luo ka kaka dichol nyaka parone. Dichol mana kaka iwinjo dichol. Nitie dholuo ka ariyo, rateng' to gi dichol. Dichol ne en ng'ama rateng'. To koro dichol nitiyogo luongo kuom ng'ama nyako. Nyako ok luong ni nyar ng'ane marateng' cha, mano ayany. Nyako iluongo ni dichol. Dichol nyar mara. Jothum ne wero kamano, dichol nyar mara, ok ni rateng' nyar mara, mano ayany. En dichol nyar mara. Mano kaka niluongo nyako marateng' iluongo ni dichol. To nyako ma makwar ni iluongo ni lando. Nyako makwar ni iluongo ni lando. Wuoyi ok luong ni lando. Wuoyi iluongo ni silwal. Wuoyi ma silwal, mano tiende ni en wuoyi makwar, in iluonge ni silwal. To nyako makwar iluongo ni lando. To wuoyi ma minyalo wach ni o rateng' kata ka nyako marateng' iluongo ni dichol. Koro rateng' en wuoyi, dichol en nyako, o lando en nyako, silwal en wuoyi. Mane kaka ni ipogo, mane kaka wanyalo pogo o pogo dichol to gi lando. Lando en dichuo, lando en nyako, to silwal en dichuo. Dichol en nyako, to rateng' en wuoyi. Mane pogruok mane bedo e kind weche gi endi. O pogo rachich gi dikiyo. Rachich gi dikiyo. Dani. Pogo rachich gi dikiyo, gipogore e yo ma kama. Ka in gi dhok ariyo, achiel dikiyo, to achiel opogore gi dikiyo ni. To nyaka iluong mana jago ni di dikiyo. Dikiyo en dhiang' mabiro ma dende rachar to en rateng'. Kuonde moko nitie mago ma ogo kidai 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 mang'o marateng'. Omiyo iluonge ni dikiyo. Tapala to en dhiang' mapala ma dende be biro ma silwal to mokiewe dhi bedo ma makwar. Koro makwar ni opogore gi dikiyo cha. Dikiyo bedo marateng' to apala bedo rachar gi makwar. To rachich? Rachich waluongo rachich to en rwath. Onge dhiang' madwasi kata maroya minyalo luong ni rachich. To rwath emomiyo waluongo rwath ni rachich. En bedo chiko mana kuma apala nitie. To ok nyal luonge ni apala nikech en rwath. Omiyo waluonge nang'o? Rachich. Rachich. Koro tiende ni ma chalo mana kaka lando, chalo kaka lando gi en niya, dhiang' owuon owuon ka en rwath ma ogoyo dende ogo kidai kidai rachar gi rateng' iluongo ni rachich. To ka en dhiang' ma dhako to iluongo ni dikiyo. Mano tiende ni dhiang' ma dende okikore rangi marachar to gi rateng'. Rachar rachar gi rateng'. Mano dikiyo ken dhiang' madwasi kata ka dhiang' madhako. To ka en rwath iluonge ni rachich. Ehe. Erokamano. Jaduong' inyalo medo ang'o kanyo? An Bwana Rabala, gima nyalo medo kanyo, wan kod dhiang' ni dhiang' madikiyo to gi dhiang' marachich. Mana kaka Dani osewacho ni rapala odwa mana chalo ka gima odwa kiewo gi dikiyo to opogore matin. Koro gini ne wakete kuom dhok. To kaka joluo, inyalo winjo ka ng'ato ne yagi pake ni a dikiyo wuod gi ng'ane. Ma nyiso ni ng'atni en ng'ama kite ogo kidai kidai mopogore opogore opogore miluonge ni dikiyo. Matiende ni ong'at ma ok ochung' kod kido achiel. To ka ng'ato wach ni rapala, koro tiende ni en ng'ama rapala, to koro ng'ama rapala ni en bende en kod kido mokikore, to rapala kite nyalo neno. To koro koduogo e dholuo mar dikiyo, to ng'ani odikiyo nikech kite moko inyalo ne to moko ok inyal. Omiyo ka jou paki ni dikiyo, par diriyo ni to ang'o momiyo ata dikiyo to ji ok dikiyo. Iwinjo jakwaro Magajwang' ni gini kata mana e kit dhano. Ka oluongi ni dikiyo, ne ji oluongi ni in gi kido ma dikiyo, kata in iluongi ni dikiyo e gweng'u kanyo, to nyiso ni nitie kiti moko manenore to kiti moko be ipando. Ing'ama nigi kido moko miumo, kido magalagala miumo, timbegi moko nitiere kanyo ma ok ler ahinya, ma dhano ok nyal neno ahinya, to in gi kido mang'eny. Koro ng'ama iluongo ni dikiyo ka en dhano, to nyiso ni en ng'atno endo man gi kite moko. To koluongi ni rapala, to nyiso ni in gi kido mang'eny, to kitigi gin kido mobidhore moyangore ma ji nyalo neno ni ng'ane ni wang'e kite, wang'e ni en kite chalo ka en wuore mwang'eye go e gweng'wa ka, wang'eye gi gini endi, wang'eye gi kama kama kama, mano kitigi ong'e. To ka in dikiyo, to nyiso ni in gi kido mang'eny, to kiti moko opandore, dhano ok nyal ng'eyo. Weche maruogore gin weche ila mage. Ng'ato wacho ni weche go ruogore. Dani, weche maruogore. Weche maruogore gi. Weche maruogore gi to kama ji obede kaka koro awabedo ni. Mondo ji wuoyo to mondo odhi odimb wach malong'o ma it ji nyalo kawo. Onge, en owuok awuoka gi weche ni, to ng'ane ni en nade ma weche ne gi to ruogore aruoga ni. To dak ochik ite mondo owinjie kaka jowetegi wuoyo. Kae to ka ji a kanyo, a ng'ane to onge gima nowacho. A to ng'ane mane weche ne ruogore aruoga cha, ang'o ma nowacho? Ang'o ma nowacho? But en iwacho gik moko ma in iwuon, gik moko luwore gi gima ne ji wacho. Gima ne ji wacho. Isiko asika gi wechegi, mano mobalo, obalo, obalo. Obalo, koro in ang'a ma weche ne ruogore, ma ok chik ite kaka jowetegi. Ne wuoyo. Mano en. Jaduong' bede kama kae. Rabala, ka ji obedo piny, to ji wuoyo to ibiro winjo dhok moro e dier oganda ni wewauru gi weche ng'ane maruogore. Ng'at ma kama en ng'ama kata ji wacho wach moriere tir madwa konyo oganda, osieko gi mare. Mare mosieko go ni en wach ma ji tek ka winjo ka donjo e itgi bende ok orwako. To thuon bende otimo ni magi gima nyaka winji. Kendo osiro wechenego gong'iri miti ma mare owuon, kama oganda nitie maloso chenro mar keto kwe e dier oganda. Koro ng'atni Joluo biro luonge ni ng'at ma weche ne ruogo, tiende ni en ng'at mochung' ne weche mabeyo obarogo, to en odhi miyo weche ma ji kwe, kendo weche ne ma ji kwego bende gik mohero. Kuom mano joma kamago joluo ok mor kodgi e kind oganda kama ji dwaro dongo mar kwe. Omiyo ji thoro wacho ni wenwauru ng'ane ma weche ne ruogore. Utie ka. Janeno mara, iwinjo kaka jodongo lero wachni. Ng'ama weche ne ruogore en ng'ama weche ne obalo. Weche gi opogore gi gik manye ji wuoye. Odhi kata mana e romo mar chief, baraza mar ruoth ema odhiye kacha. Ruoth wuoyo kuom weche mag arita kwe mag gweng'no, ni ere kaka wanyalo kelo kwe e gweng'ni endi. Kuo moko osieko e gweng'ni endi ma tinde ji kwalo mana dhok kotere lake pap kuchocho to ji kwalo akwala. Ere kaka wanyalo tieko wechegi? En kobukore ni ooyo, wan to bende wach kwe no ok wadwa ng'iyo ahinya. Gima wadwa ng'iyo ka to weche mag pur ema wadwa ni wang'i ka. En kosieko, osieko gi wechege mopogore ma ok nyal konyo mbaka ma dhi nyime no. Koro weche maruogore ne gin weche ma ji sieko ga asieka, ma samoro ok oluwore gi mbaka ma ji goyo, ok oluwore gi twak ma dhi nyime, ok oluwore gi mbaka ma dhi nyime. Mano iluongo ni weche maruogore. To thoth wechegi ne ok gikony. Emomiyo joma ne weche gi ruogore e gweng' ne samoro ok migi thuolo mondo gigol pachgi e kama ne ji nitiere e romo. Gin ok migi thuolo mar golo pachgi, nikech gibiro kiko it ji gi weche manono ma korgi gi wigi bende ok ong'e, weche manono ma ok nyal kelo konyruok e kind anyuola kata e kind oganda. Koro mano e weche mane ruogore. Weche mok nyal kelo konyruok, weche mok nyal kelo dongruok, weche mok nyal kelo lokruok kuom oganda, mage mane iluongo ni weche maruogore. Wan gi odhi kotong'o. Kotong'o en ang'o? Otong'o en ang'o? Otong'o. Otong'o? Ng'ane odhi kanye? Ng'ane to odhi kotong'o. Otong'o en ng'ama lwete ni nono, to ng'ato nigi tichne moro modwaro ni mondo okonye, mondo kis ka ang' awuok adhi akonye to anwang'ie e pesa manyalo ng'iewo go gira moro. Awuok adhi, ma koro bang'a kipenjo kuma nadhiye, to ng'ama nonena to koni, ng'ane to nowuok, Salome nowuok, nodhi mna kotong'o, odhi dwaro pesa. Afadhali ya pesa modhi dwaro no odhi rundo go, ode ka ni nono. Emomiyo dhako nowuok odhi kotong'o. Koro en tich ne ng'ato ma ok mari. Tiyo ne ng'ato ma ok mari. Ma ok mari e otong'o. Ler ndi. Jaduong', mede kama. Erokamano Rabala Kwasi. Otong'o kaka wajoluo ka wadongo e puonjo ni otong'o ni ka ng'ane, otong'o jaod ng'ane nodhi otong'o. Otong'o en dholuo ma nyamin dholuo miluongo ni Amal. Ng'ama odhi kotong'o ochal gi ja Amal. Tiende ni gimomiyo obedo ja Amal kendo jo otong'o, Odhi tiyo tich ma en go garaka mondo oru kaw gima oyudo cha. Omiyo odhi obedo jamal nikech jamal tiende obiro mali. Eh, obiro mali. Koro jamal en ng'ama odhi malo ng'ato. Eh, bende kata ok olose maber to odhi malo. Koro tong'o chal kode nikech en odhi tong'o to odhi. Otong'o to odhi. Ochal ng'ama koro idhi itero e puothi ni mondo odoni ang' ichule gimoro. Kamano. Kodhi to buya moimo imo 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 buya imo buya. Koseimo buya kawe to ni atieko tich. Ng'e ni puothi ka puothi ler. Alosoni. Miya pesa. Kamano. Mane otong'o. Mani otong'o kendo mani amal. Mane amal. Dhi kotong'o en chalre gi dhi kamal, nyakwar Omoga Jwang', mana kaka iwinjo jodongo oselerano endo. Tiwinjo ni dholuo mar amal tiende ni odhi mali. Tiende ni en gima itimo e yor abudha abudha ma ok otime e yo maber, mobidhore kata modimbore. Opogore gi tiji. Koro dhi kotong'o en dhi tiyo ne ng'ato. Nikech ang'o? Mar mondo mi ng'ani ochuli pesa kuom tich mitiyone no. Mano dhi kotong'o. Kata ochale gi dhi amal. Amal be en tiyo ne ng'ato mar mondo mi ng'ato ochuli pesa kuom tich mitiyone. Tijni ok mari. Omiyo kane idhi kucho to nitong'e itong'e kata ka en puodho. Tich mane wang'eyo chon mane ji tiyo mane ji piny luo ne tiyo ne joluo ne gin jopur kendo bende gin jolupo. Koro samoro iyudo ni tich mane ong'e e kindego endo en ni kidhi ne ng'ato e puodho tidoyone to miye pesa mo mathin idhi irundo godo kube moro ichamo mano koro iluongi ni idhi kotong'o. To thothne tij otong'o ni iluonge kamano nikech in ma ng'ama ne tong'o tong'o atong'a puodho itong'o atong'a puodho yim yim yimo buya piyo piyo ni indi ni to isetieko doyo ng'ane miya pesa an koro asetieko adwa nadhiyo. To ok itime mobidhore, ok itime maler, ok itime modimbore maber. Matiende niya, ka bang' ndalo ariyo adek, yot mondo mi in wuon puodho ni ine ka buya ochako chung', wigi giting'o wigi malo kendo. Koro kaka idhi iom ng'acha kendo iduogo idona ka onge nikech ni to nosedhi, isechule. Ma e gimomiyo niluonge ni otong'o nikech nitong'o atong'a puodho, iluonge ni amal. Amal ni malo amala kamano endo kama ka ni imo buya to chuli pesa to idhi. Koro dhi kotong'o ne en dhi tiyo ne ng'ato tich ma ok mari en tich, tich mar wuon go to idhi tiye mar mondo mi ochuli pesa. Ochal gi mar amal chande. O pache liw, ng'ane pache liw. Ng'ane pache liw. Ng'ama pache liw, tiyo nang'o? Ng'ama pache liw. Ng'ane pache liw. Ji obedo kata ji wuoyo to ng'ato baro mana gi mare to ng'ato baro mana gi mare. To ng'ama pache liw ni gimobiro wacho odhi ochungo bura ma ji wacho te. Kuwa kanyo to koni e yawa ng'ane pache liw ng'ano okonyowa dikoro pod wan mana kacha wathagora athaga gi wach. Yawa to ng'ane kabiro to to owacho mana kama owacho mana kama. To mano nyathi ma pache liw yawa. Nyathicha puodhe uru. Kendo wacho wach mangima. Nikech nyathicha wacho ratiche kendo wacho wach mangima ma kata ng'ate mowinjo obed kata jaduong' kata kijana osewinjo wacha. Yawa nyathicha wacho wach maliw ma pache liw ma kika wachak wawinj ng'ama owacho wach moro buro rumo ji dhi. Ji dhi. Jaduong' mere kanyo. James, kama koro wadonje wach mar ng'ama pache liw. Kamedo tawacho ni ng'ama pache liw en ng'ama jabura. Kendo en ng'ama ka en e dier oganda kata e dier anyuola ka wach obedo piny, kapok obedo, retu luongnwa uru ng'ane. Nikech ka ang' oonge, to weche ok bi riere ni ji tir. Ji dhi na boma, Ng'at weche ma dhi na kama boma. waluongo ni ng'ama pache liw. Ng'ama pache liw en jalno manyalo neno gimoro katimore to ong'e pogo maber gi marach. Gimonego odogi e chien gi gimonego owuoye, gi gimonego oling' gi gimonego owachi. Jal ma kama pache liw. Kendo en jabura makare, ong'e ng'ado bura kare. Kendo koneno gimoro to pache liw, riekone ruyo mako mapiyo ni gino onego akonye kama. Koro ka en e dier oganda kata ei anyuola mar kit joluo, to en ng'ama oganda mar joluo geno ei anyuola kabisa nikech pache maliw no gerogi. Watieko wach, watieko wachni kama. Ng'ama pache liw en ng'ama wacho gima ngima. Ng'ama pache liw en ng'ama wacho gima biro konyo. Ng'ama pache liw en ng'ama jabura. Ng'ama pache liw en ng'ama jathek manyalo thego oganda kane ywaruok nitie to ka owacho wach moro achiel ni kata achiel ariyo adek moko to ji wuok mana kacha ka mor joma yware ka ywaruok orumo kendo ji wacho ni yawa gima nyathi nowachono wachne mangima kendo wachno endo emotieko ywaruok mantiere kaeni. Mano iwacho ni ng'ama pache liw. Tiendo ng'ama riek kendo gik mowacho be gik mariek, gik mowacho gik mangima, gik mowacho gik manigi dongruok e igi, gik mowacho gin gik manyalo thego oganda. Mano e tie ng'ama pache liw. Nyakwar Mwajwang', gima wang'eyo en ni kata bed ni wach rabora machalo nade to nyaka obed kod giko mare. Jakarik nwakeloni chenro mar 111 kaendi anyacho ni thotinga dong' arom gi nera. Wabutudre kendo juma manyien mwabuchak wabedo kod chenro machal kod maendi mane kelonu chenro ni kaka pile. An James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Owadga Chieng'.